Japar mawuok e kanisa mar Adwen ma Nyabigena mayudore Nyabige kar chung'od bura ma Mugirango South medo yudo thieth ma koni kod kocha bang' tulo mane muoche kanisano. Pogruok mar paro nomuoche kind jolemo mane oyuoro e kanisano ka tipo mar kanda mane TV mar Ramogi oyudo nyiso kaka miyo moro nokuongo monji gi moko kuom jogoeko mane nie kanisano. Bang' mano, dhaw nochako landore kind jokristo mamoko mane ochokore e kanisano. Wachre ni pogruok mar paro mane okelo gwang'ruok makamano en kaluwore gi ywaruok mar weg lop kanisano. Ywaruok makamano wachore ni osebedo ka neno e kind grube ariyo ma wuok e kanisano. Kijana, mimi nilikuwa na keti hapa nyuma kabisa. Na kijana akaingia na mawe, anaweka kwa mfuko. Na wakati burugu ilianza, na nilikuwa na keti nyuma hapa. Hiyo kijana, hata nami patara niamuke nione ni kuna nini mbele, alinipiga chiwa hapa na kaniangusa. Ndipo Eldadani Eriokech Omae ni mwalimu kwa shule ya primary, anafanya kazi yake huko Nyamila. Ndiye akaanza kutangaza matangazo akisema wale watu wanaenda kanisa ya Omowera, hii adui zetu, tunataka mshike mmoja kwa mmoja. Akaanzia mwanaume mmoja anaitwa Francis, wakashika kwa nguvu kama askari, wakapeleka nje kwa kapiga ngumi, yeye akaanguka, alafu wakaingia tena. Huyo Erda akatangaza sasa mtakimbia kwa Mata. Mata ndio mimi, ndio Elda wetu wote. Mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga, mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga. Wakasema huyu mama ndio ameleta hii Omowera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua. Weche tek nyake kanisa Nyakoromogi dwani mondo mi wakaw yweyo matin. Sa 1:13 kaneno ka ote molo e mbui mar Facebook ka somo kuom ote. Odongo wuod Asembo wacho ni telo mar kanisa tinde ilaro yawa en kech mane mar sadaka. Odongo wuod Asembo pod wacho ni no maler kowuok Mombasa Mishomoroni kae. Erokamano Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago awuoro piny sani nyaka e kanisa.